Kano okelo gimoro ni nokelo gimoro ni nokelo gimoro ni majibu ne gino kwe mochako wacho ni sirikal ya Katusi kare Katusi ni edido gino ko winje maber koro giyie ni to ka jo giyie nikech pesa ne donjo kanyachiel ndara madhi koni olosore kabisa yor dhi ka koni to Katusi kanyo obiro koro county ka county yudo faida to gima dwana wacho ne jaduong' ukithne ahinya jok madhi e bunge gi nyocha gin e bunge kata kanyoro jaduong' nyepok omako lwet jalang'o to gima nyithindwa gi kinyose ne konyogo joodgi onge to gin e bunge ka jachande kendo gichamo msara to giwacho niya wan wakonyo baba lweny to chien kuto kethore baba mikonyo ga lweny nini ikonye lweny mane to baba to gore gi Nyasache sani koro nyo giweye nyoro kumo ne kelo kwe demolition makoro biro ni endi dhoudi mamoko gi mane pingo gi makoro sani winjo maber kendo kidwa ng'ad pesa no to gigundu koso kamano to nyithindwa gi kito loko ng'egi sama mosetergi kucho to wigi wil kata offices gigo modonje tek sema Kiswahili na moja ni Kiswahili sema to en jaluo wadu ofisi bineno kata sekretari gin ma joluo to nyako wacho ni mama nataka ni to en ma endo mama maduong' to en bende nyaduo to sebedo kod sunga gachaya mosemi wabedo maskinde mokang'eni noyirwa kara be uneno ka jogi nyodhi obedo piny to koro giwacho niya donge ne wa kacha wan joka ng'ane to in kane ni chieng' ng'ado ni bet kaendi ni wacho ni Kenya duong' moyingi Kenya ni oduong' moyingi omiyo ni step down kodong' wik achiel to Kibaki koro ting'o bade malo niya oinga gine manyowang'o nyathini koro ka nonduogo makore gi to gima ne chande cha ne pod ni e chunye en ang'o nikech oneno ka jodalagi sandore kabisa Victoria kae namni jolunyo ni du omiyo jo Uganda ka nong'iew to ogowu moketho town moketho nikech onge kata security en adier koso ken adier to ni wan e sirikal nyoro waonge sirikal kuom higni go tek sani koro ka wan e sirikal emomiyo ka nyithindwa moko koro wacho ni baba siji ni baba dwa telo ni baba siji timore nade gima ni ei odno pod ukia uparo ni Mugingo ni endi jodalawa jogo sesandore maromo nade joma lupe dho nam dongi sesandore dongi chamo nyaka rech manumu koso kamano to mano lit machalo nade wapenjo to Uhuru gi Neema to Kibaki kine gin yaw joluo gi sandore machal nade ne onge ng'ama nyogolowa sani koro nitie jonebi nitie security piny ka Migingo nyoduo Migingo nogo nyaduo kuom sirikal adek mosekalo ang'o mi koro sani to duo ang'o mi koro sani ineno ka koro jodalawa nyalo pidho rech mar gech jaduong' irongo gi ok onego bed noriache ema dhi kacha chande go kunje ema donje nam chande ni pidho rech e namwa e bwo tendi akwayo mondo itetene jodongo gi to ilos gimiluongo ni laini mon bende wabedo go kata ka jaduong' ni kata chande to gicha bedo kaka cooperative
marwa kaka jolango nigi chai koso kamano okuche nigi chai to gin e cooperative koso kamano wan bende wabede gi gauge marwa ma bende wapidho rech kucho chonde e bwo jodongo e tendi awacho kama mana achiel kuom ber maneno kuom sirkandni. Uneno ka wi ng'anyo ochiko Nyanza tir. Storage mar rech en dika mana dika. Sani jagot sani ma got milima nini sani yeng'adore di pa. Okonindi. Den manyo wacho niya ni kar yiero Budo Odinga to ayier guok. Koro guok kisepidho muchako kai iyuak ne ng'ati manyi pidho guok. To nyo gi yiero guok. To dong guok ma koro kagi. Koso kamano. Koro dong apam. Mae ndi nyathiwa to ma wuon gi manyo gi wacho ok unyal ng'eyo. Tubiro ng'eyo kod tim lojni pod dhi nyime. Kendo kako odhino odhi. Awinjo ka jomoko wacho ni dichiel, ni higa 5, ji higa 10, ni nang'o onge. Koro Odinga kata nindo mana sani ni koro nindo. To nitie jowuoyi chien. Rudhi moponda moling'aling'a kama biro wuok. Kendo biro wuok. Omiyo jokama wawero achiel kendo adwa ni joluomro riwre chakore Nyandwat nyaka tung Nyandwat. Ker marwa niendi ochake mana gi ka. To kiny bende nyalo bedo ng'ani en kendo en mana anda. En makuru kendo en malo kata sani wuok gi kama. Koso kamano. E kama ne nitiere jane ka nena gima jama osidhi ni sauti ya makongeni ok no nyalo bedo e kind president kata kunene. To ich lit mana winjo ka jaduong' moro wacho ni ich lit kod nyiego. Ich lit gi nyiego. Ma in gir wadu ok bedi, in ma kok itelo to mano rach. In kok itelo ka wadu telo to mano koro rach ikepe. Mano to koro nyaka wawe. Koro wuora kaka in jatend jodongo gi kinyocha ne nomed pesa siling 2,000 koro bedo 4,000. Koro gini onge. Mano to koro in right mar go duoni piny nikech itetene jodongo. Awacho koso kawacho. Nikech iwuoyo kuom niaba mar jodongo sandore. 2,000 bende tin. Budo Odinga nowacho siling 6,000. Wadwa ni wang'ni obi kaendi mondo waywagne to wuora ma in e sirkal ni to nyise agreement mane manyiketo magik mane wacho koro ok inyal timo. Wapenjo gozo kwa penji. Kendo wuodwa nyicha nokwero kiro dhoge kowacho niya ni pes nyithi kiye gi mondo liete mondo ong'adi. Ni mago pesa manono kabisa. Nukome awinjo koso nokuwinje. Yando kuwinje. Pes jomong'ol gi pes nyithi kiye yore lal ka. Ni mago pesa ma to mana nyapiyo manyoro donjo kanyo. Mano gima nyaka watum kabisa. Kendo waluonge to wakwere mose yagola. Koso kamano. Emomiyo neno kacho omedo jodongo siling 2,000 mondo obed 4,000. Koro chako ng'adi kendo. Pesa no dhi kanyo. Wacham ne mana dichiel kendo to gumu. Obiro dichiel. Dwe manokadho. Koso noriwe. Noleo. Koro jokama wan gi ogai marwa mang'eni biro tete newa kech wan waonge union. Mae ot ma union. Koso kamano. To sirkal ni ber moingo sirkade te mosetawala e Kenya ka. To kendo nyathi maruto ni
na nyise kinde moko kaka gi wuoyi ma koro nyowelo na neno gi chon kata kobedo kata ang'ise aparo ni na nyise ni in wuod Kenyatta telo tidhi telo ne Kenya to wuoyi manie bathi ni to range maber kabisa ng'ani nyalo geri kendo nyalo tieki be dong ne gibiro Kariobangi ndalo no kwani jokano madongo limo juan dong uhuru kod ne biro muslim kata koso kamano kako kokele tarango nyithindo ariyo go tang'iso ni idhi telo udwa ne bene idwaro dhano nochung' mang'eny kabisa to nyithindo go biro yie to idhi telo rango bwana ni utu geri to kirange maber bo nyalo tiyo dong uneno koso kuneno en jowi marach to en monyalore gi jogo Nyasaye be ni kode to jok biru kamano Nyasaye mondo bed kod